kama Raila noweyowa. Uwinjo wachno? Riwruok mar Azimio la Umoja koro bago romo mar poro wach ewi kaka gibiro dache kinde mabiro motelo ne yiero maduong' mar 2027. Romono mano ochuoye kom kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende orwako jo Kenya moko mar bedo achiel kodgi. Azimio lero ni gibiro riwore gi jotelo duto man kod dwaro achiel mar neno ne gikawo sirkal e yiero mabiro. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. We are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Jatend piny Kenya William Ruto no bago Ramogi moheo ji gana bich mawuok e kanisa mar Friends moreka Quakers e kar jot mare ma Nairobi. E kindeno jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod thuolono mar siro paro mar twak ewi lek mar piny Kenya mar higa 2060. Magi bire kinde ma siasa osebedo mathoth ewi paro mar twak makamano. Steve Biko nigi ler mathoth.